kod gigo matimore e seche magitimore. Omiyo kidwa winjo weche gi yo maber mokalo to mana ka mane nyakalondo mari maramogi. Watude kod Lydia Koth Nyalego kapok watudre kod Collins Okaka. Mano timore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ang'wen tarik 12 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 163 e higani, kod ndalo 202 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1964 mane jatend duond bura mar African National Congress kata ANC mano migosi Nelson Mandela nolad ne twech mochwere. Be ing'eyo ni umi gi iti dongo pile ka pile. Mae en kaluwore gi mbui mar healthnews.com. Maling'ling mopondo iyango e lela mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi, Radio kar chuny Ramogi. Weche manyien gi Collins Okaka. Oganda jo Kenya koro rito giliyo budget ma 2025-2026 mibiro som kod jatend migawo mar omenda John Mbadi odiochieng' ma kawuono. Nonro ewi tho mar Albert Ojwang' dhi nyime gi thuolo masani e nyim kamati mar od bura mamalo marango weche mag arita, kama bende ogai mar obila Douglas Kanja kod Mohamed Amin mar DCI gi thuolo masani chiwo neno makor ka korgi. Kod oganda ma kwaro kota oganda jo Kenya bende koro ywago ratiro ne Albert Ojwang' ka gi thuolo masani nitiere ng'anyo madhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Kamora mara nitiere nyakoro mag Ojwang' arwaki ni machiegni. Oganda jo Kenya gi thuolo masani koro rito mana seche kata kwano mana seche motelo ne chenro mara pedho e nyim od bura budget mara 2025-2026 mibiro som kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Budget no mabende romo shillings trillion 4.2 igeno ni en mano mabiro miyo oganda jo Kenya geno chutho kaluwore kod pek mar ngima manyaka sani bende ikelo kata biro kaluwore kod osuru mijuo oganda jo Kenya. Kata kamano jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni budget ma 2025-2026 mabiro somo odiochieng' ma kawuono en mano mani kod fungruok ne oganda jo Kenya ni mar okabijuogi osuru mamoko. E budget onogo ni kod fuok mar omenda maromo shillings bilion 876.1 mabende ibiro bugi kod hola maromo shillings bilion 591.9. Hola mibiro kaw mana pacho kaendi ka hola maromo shillings bilion 284.2 ibiro kaw kowuok oko mar Kenya. Chudo magope biro mwonyo omenda maromo shillings trillion 1.1. Chenro mag sirikal mopogore mano moting'o ma biro mwonyo omenda maromo shillings trillion 1.79 ka bilion 707.8 biro dhi ne chenro mag dongruok. Sekta mar somo en mano mabende oyudo pok mabup maromo omenda maromo shillings bilion 701.1 ka en atamalo 28.1 mar budget onogo mag 2025-2026. Sekta mar teko, tudruok yor lony manyasani, gedo mag apaya biro yudo omenda maromo shillings bilion 500.7. Migawo mar arita ni kod omenda maromo shillings bilion 251 ka shillings bilion 136.8 biro keti ne migawo no mar thieth, ka shillings bilion 78 biro dhi ne migawo mar pur, ka chenro mag jolo ohelni matindo tinde pacho kaendi biro mwonyo omenda maromo shillings bilion 12. Semagi timore kini ma jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni budget modhi somo thuolo machuok mabiro en mano mabende migawo mare osekawo kata okong'awo ageta margi e choko mar osuru ka ipimo kod budget mag hik omenda ma osekalo chien. Mbadi lero ni giseketo pok mar omenda ne chenro mamulo ngima oganda jo Kenya achiel kachiel ka giketo sekta no mar pur, somo kachiel kod thieth kod thieth mag mwandu. Migosi Mbadi bende luwo ni kaka achiel kuom yore mag geng'o kuo mag omenda jopiny
giseketo kenge makare mopie mara biro neno ni chenro makamano kako moting'o koda ka chenro mag chiwo rak biro ta e yono ma huyanga kitiyo kod lony manyasani ka bende gin kod chike mabiro gayo kuo mag omenda jopiny. One thing that Kenyans have consistently spoken to is that we are collecting reasonable revenue, but there is pilferage and there is wastage of public resources. So my attention in the last almost 1 year has been targeted at reforms, bringing reforms, policy reforms, reforms in procurement, reforms in asset management, reforms in pension management, reforms in human resource management, reforms in budgeting process, and reforms in revenue collection. All these combined going forward will help put this country in a path where we use our resources effectively and efficiently, and there will be value for money. That to me is my focus. Nikurumaga juang chel kachel wada no turi kod reporter mar county ma Nairobi Eric Owenga mabende koro gi thuolo masani nitiere maniliare mar apis jatend migao mar omenda John Mbadi mondo miwa ni toikruok chalo nade thuolo machuok kende motelo ne nyasino kata chenro mar somo budget mar ikomenda ganario 25 ganario 26. Eric Owenga machigni achiel kachiel miwa lere ni ikruok chalo nade kindeni ma oganda jo Kenya rito winjo twak mar John Mbadi jatend migao mar omenda machiegni Chiel kauke machiegni kod apis mar National Treasury komagie sani jatend migao mar omenda John Mbadi ikre kendo temo timo gigo mogik maneno ni ochopo e bura mamalo mabende ni mana mita moko 300 ke apise ka mondo dishom budget makawuono kata kamano bomana rubigie sani oshwakre kendo lieto sebedo karowere koro obago ng'anyo mara tipo ka giwacho ni ogibiye mondo gima kamano otimre ka giwacho ni gidwa ng'eyo gimomiyo achiel kuom rowere mabende wachne sokelo liet mapek thuruka mano osenindo Albert Ojwang yande owito ngimane e station obila ma Central. Koro gie sani ne gisechako ng'anyo kendo ochuno obila oti kod giro ma lungo wang' mano ni gikeyo gi kendo giketho ng'anyo mari magichano mabende ne gichako nyanya na machine kod doho maduong' Supreme Court kendo ogogi kod ir malungo wang' bang'e gichako giwuok gidhi apaya ma Haile Selassie kachiel kod mar ma Kenyatta mabende obila sorakre kodgi. Koro gima giduong' gie sani en ni weche chal kama liet motelo ni somo budget mabende jatend migao mar omenda Mbadi igeno ni nyawo ka gie sani yapise ka mabende en mita 300 nyaka oduro mamalo mondo somo budget to obila okwor ka romogi mano ne githiro chenro makamano mar ng'anyo diche makawuono Kwaramogi enodiechieng' migeno ni budget onego beni somo kochakre saa 8 kanyo kod jatend migao mar omenda Kwaramogi. Koro pod wan kaka jofwamb weche apaya mabiro machopo machiegni kod apis mar National Treasury gie sani ogeng' kendo lon makoyiene jopiny makoyangi kalo makmana jofwamb weche kachiel kod jogo mopwodhi emanya tiyo kod apaya gi gie sani Nyakwamogi. Gima nyacho en ni town sani liet kendo rowere go chal kama giramo ni gidwa bago ng'anyo mabende gisochako kendo koro okegi kod obila Nyakwamogi. Kaka kamano waduki studio kaka obotude kod kendo omi wechegi kaka gitimore kuma giwuok Kenya Nyakwamogi. Kaka kamano an Eric Owenga. Erokamano Eric Owenga magitimore kinde mabende Uganda jo Kenya ni kod geno mopogore kotenore kod budget mibiro somo dichieng' makawuono kod jatend migao mar omenda John Mbadi. County ma Migori jodak makuno dwaro mondo mi piny owacho keti omenda ma oromo e sekta mar somo, thieth, arita kod pur. Ka bende gidwaro mondo mi chenro mag dongruok mane ochake kod piny owacho mane bende okwamo oketie e budget mondo mi chenro makamago otieki kata chenro gedo magi orum. E kaunti ma Migori kuno jopiny bende koro ni kod geno ni chenro mag dongruok ma opogore mane jatend piny Kenya William Ruto singo e kinde limbe mare kaunti no jumbe adek ma osekalo bende idhi ketnegi omenda moromo e komenda magana 225 gana 226. Budget ni wageno ni ngima ma japiny odake odog piny mondo mi maisha mar japiny odhi maber. Magi gik manokelo nwa ng'anyo malast kane ngima ne ni malo kabisa. Mar ariyo waneno shide weche mag somo. Ningech kata sani wawinjo ka liekore ni nitiere pes mag penj midhi chul. To ka ema nwang'iyo ni
sirikal oketnwa somo obed nono kendo obed free mondo mi nyathi ja Kenya odhi e skul. Nikech nyithindo mang'eny sani we skul kaluwore gi ngima mar pek mar skul fee kaachiel gi gik modong'. Pesa mar japiny lale mang'eny en e yor usafiri. Jotendwa gi wuotho zaidi ka gidhi oko, wuotho maelu maketho pesa mar japiny. Rais kano biro Migori kano aidi wa kaka jopiny keno wacho nomiwa stadium mama keno dhi lose ko dhi lose Mbadi, honorable Mbadi, waziri marwa kwai kedi som budget ni kede pesa e agulu mar county ma Migori mondo loswa stadium gi nderni. Budget no nego mule sectors ma muhimu, gik ma iluongo ni basic ma muhimu kaka weche mag education. Wakwayo ni oketnegi omenda malach. Weche machielo en kaka weche mag pur. To gi incomplete projects mana chake manyise ga president obiro kata mana Migori kanyo ndigi mana promise kaka wajo Migori. Wakwayo ni bond me kiko chak projects mamoko ka mana chako gi pok otieko. Ngamor gi bade ni nyaka no donjo office. Osekao gigi oketo ma kata budget mosomo kawuono obedo machiegni gi japiny kendo japiny nie gi ng'eyo kabisa. Kwayo ni nitiere kuok moko ma budget odhi malo kabisa, but nitiere gik moko ma ok ochuna ahinya. Kuom ranyisi yudo ka Kenya kae nitiere kaka pesa igolo iketo kata mana samoro yudo ni i-renovate office kata mar jatelo moro makao pesa mang'eny kabisa ma ok kony japiny kawaida. Iyudo ka milionde mag pesa ikao nitere ire ot moro ma samoro jatelo moro mabede ma ok kony japiny kawaida. Ariyo ne mano kata geche ma jotelo ringo go bedo mang'eny to gitiyo gi fuel mang'eny. Koro ma hinyowa wan kaka wajo piny nikech gini onge kaka wan oduogo konyowa. Nyakoro mgajwa ngodugo bure Nairobi kaendi kama yudo ni ogai mar obila Douglas Kanja kod jatend obila mago kwach kich mano Mohamed Amin githolo masani nitiere nyim kamati mar od bura mamalo marango weche magarita kama bende gichiwo ler e winek mar Albert Ojwang manyocha no wito ngimane ka nitiere lweto obila Tesen ma Central bure Nairobi kaendi bang' kana omake kowuok dalagi county ma Homa Bay. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni IPOA githol masani dhi nyime kod timo nonro e winek mar Albert Ojwang ka bende achiel kuom weche ma gitime nonro en donjruok kod wang' dede ma Central ma en achiel kuom gigo manyaka sani pod medo nyuolo penjo mathoth malo duoko gimomiyo e kinde mane rwako Albert Ojwang e tesendo obila no wang' dede ne ok nyal tiyo. In line with our commitment to accountability and transparency, the service pledges full cooperation and support to the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, as they undertake a thorough and independent investigation. Following the examination of the body, they unanimously concluded that the cause of death was blunt force trauma. But from this, when you are starting, this is more or less the same thing you issued in Senate yesterday. And that's whether there is new update, new development. That component of investigation is actually being undertaken by IPOA. We are supporting IPOA fully. Nyakuru mgajwa korka kore Mohamed Amin ma en jatend obila mago kwach kich bende ne dwaro mondo mi chiwe ler e tudruok mane nitiere kind apisas mage kaka ne omaki Albert Ojwang kowuok dalagi nyaka gikone no chop kode tesendo obila ma Central. Ka okoni moko kuom wechego gin mago mabede time nonro ka nitiere apisas mane ochung'ne chenro mag tayo tesendo obila no ma Central manyaka sani osekaone gi okang'. In the early morning of the 8th, it was reported by the officers now, there's no name, manning the report desk at Central Police Station that they found Mr. Albert Ojwang unconscious at the cell during a routine visit. And this is now indicated morning, and it is routinal. 4 minutes, as per the sequence, it's like 4 minutes. Everybody was well. So just come clean on that bit. And Angelecha, you had something? Before that one, there's also the OB for avoidance of doubt, and also, you know, in this case, every minute counts. It is good and clear if you make a clarification. The IG team should be, when they are using date, time, let it be consistent from the word go. I've said the details of the officer who made the entry, Mohammed Rashid Hilo Abdullah, of service number 86999 Police Constable.
Jakoro Mogojwang magitimore kini mabende kaka ni winjo ka nolerwa kod nyawadwa Eric Owenge chuny boma Nairobi nitiere oganda jo Kenya maseno bago ng'anyo ka gichopo nyaka e apis mar Vigilance House kama bende gidwaro mondo mi Eliud Lagat jalup ogai mar obila ogwe tao kaluwore kod weche matude kod nek mar Albert Ojwang. Collins Okaka. Waringo dhi nyaka kadhodha mchumbi kwa ni jatend piny Kenya William Ruto koro kwayo riwruog joyal buche mondo mi okete maino etiyo gi lony mag mbui manyasa ni ekedo kod timbe njore. Achiel kachiel kuke county Mombasa George Aoko miyo ler mathoth. I want to encourage prosecutors, the directors of public prosecution in our Commonwealth, to leverage on technology and to see how we can better use technology, especially when we are tackling crimes that go beyond physical borders. Mano jatend piny Kenya William Ruto kajiwo joyal buche mondo miyo ng'aw chenro mekgi e yor tiyo gi lony mag mbui kedo gi midhieche mopogore to chutho mago motenore gi timbe njore. Some of those crimes are committed with the support of technology, and it therefore makes sense for us to leverage on technology to deal with the challenges that today face our nations. As technology is abused by criminals and people engaging in crime, how do we better use technology to enhance the efficiency and the efficacy of what we are doing in matters prosecution and ensuring that there is the rule of law? Mana kaka pinje mamoko, Ruto koni piny Kenya en achiel kuom pinje ma jonjore osebedo ka geto ka thothgi gin mago mang'ado kiyo kuwuok e pinje maoko makelo mwandu maoko puodhi, yedhe mamero ji kaachiel kod mago mathedho omenda e yo moko winjore. Crimes such as money laundering, terrorism, and terrorism financing, including human trafficking, pose serious and escalating risks to our countries, our regions, and to the global community. The perpetrators of these crimes operate under borders, across borders, moving people, goods, and illicit money through shadowy networks, whether by smuggling narcotics between nations or trafficking vulnerable individuals across continents and laundering dirty money through intricate offshore systems. Ogai mar jomin buche pachoka Renson Ingonga ne okoni geno margi en ni romono mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho mowuok e pinje mopogore biro nyuolo lemo koketie tim moko kuom winjruoge mane gitimo mar tiyo kanyakla. Prevention, resilience and partnerships must remain at the heart of combating money laundering, terrorism financing and transorganized crimes. Let us carry forward the spirit of cooperation and shared commitment to justice that has defined our time together. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa and George Aoko. Nyakora Mogojwang gi kanyo bende machopa e giko mar miyo weche manyien e yono mahadimba. Weche pod thoth. King'eyo ni odiochieng' ma kawuono budget mar ikomenda magana 220 kod 5 gana 220 kod 6 thuolo machuok mabiro idhi som kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ma en achiel kuom wach ma bende wabiro bedo ka oluwo ni odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, ng'ur mawuok kuom oganda jo Kenya kotenore kod nek mar Albert Kanja ma thuolo machuok mokalo ogai mar obila mano Douglas Kanja kaachiel kod Mohamed Amin osewuok e nyim kamati mar od bura marango weche mag arita bang' chiwo neno makor ka korgi. Med mana kete nyakalondo mari miero maramogi. Magi gin weche mabiro medo kawaluo ni odiochieng' mangima. Thuolo machuok mabiro watemo duto manyalore mar bedo ka waketi e koki kotenore kod somo budget
odiochieng' ma kawuono. Wabro keloni achiel kachiel mana kokalo nyakalondo mare miero mar Ramogi. Bang' nyiri machuok wadonje paw tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Mana kamano nyakon mogo jwange paw tuke warango weche motendo kod adhula kama oyudo ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy wacho ni en kod geno ni yawuote biro timo maber kindene mag timo ikruok ne yudo tiko mag piem ma opogore e Afrika. Kanyaka sani achiel kuom tuke ma Harambee Stars oketo e wangi en tuke mag CHAN mibiro bagi pancho kaendi kod pinje ariyo mag libamba. Harambee Stars giko juma mokalo kata jumani nyo yudo loch mar gonde ariyo kumachiel tugo mar osiep manyo girakore kod timno mar Chad. Tugo manyo bende obagi e boma ma Marrakesh e piny Ethiopia kakoro Benny McCarthy wacho ni loch makamano en mano mabende koro miyo yawuote mijingo mar timo ikruok makare. It's just nice to see that you were able to start to see the way you want your team to play, the way you want players to move and understand each other. So that a lot of those positives came out in today's game, and I'm delighted for the team that they get a win that we deserve, and hopefully we can build from this. McCarthy bende no puoyo malich mokalo jotuke ma bende kuom thuolo mokwongo nyocha ne onywando e kweth mag jotuke mane otugo kod timu mar Chad makoni oneno ka gin kod geno kata en kod geno ni gibiro timo maber kaka omedo tiego gi e kinde mabiro nyime. The local players, they were very instrumental, they were key to what we're trying to do. And yeah, and I think now for the boys that's going to play in the CHAN, I just hope now from here they've seen the levels that we expect, that I expect from them. They see the levels that if we reach the kind of football that we can play, the results that we can have. So there's a lot of good and positive things to look forward to CHAN coming up. Komachelo eneni jatugo machien mar timno mar Harambee Starlets Ruth Ingotsi wacho ni piem magidhi donjo e mar Sekafa Women's Cup mibiro bagi e boma ma Dar es Salaam biro miyo gi hikruok makare ne manyo tiko ne tuke mag AFCON mano piem mar Afrika mabende kelo kanyakla timbe mag wakeini ma ikore ma biro rakore kod timno mar Gambia higani. Timno mar Harambee Starlets nyose mole boma Dar es Salaam ka hotelgi kod kocha margi Beldino Demba ka gigeno mar biro rakore kod timno mar Uganda ma bende mar wakeni tarik 17 bang'e gibiro rakore kod Sudan ma milambo tarik 19 ka tuki mogik gibiro tugo kod Tanzania tarik 21 dweni. Training ya leo imekuwa fiti kwa sababu imekuwa ya first session ya kuelekea tournament ya Sekafa. Imekuwa ya watu wamekuwa na moral na imefungwa watu mwili na tuko ready. Hii tournament ya Sekafa tuna hope that inatusaidia kwa upcoming AFCON ya Gambia na imani tukienda na ile nguvu tutakuwa very ready kwa ile tournament ya AFCON. Waringo nyaka piny Ulaya kama wachopo Italy kama idoni manager tugo machon mayonde owere kod timno mar Manchester City Kevin De Bruyne. Thuolo machuok mokalo osemol Napoli kama bende odhero kod timno ka irito mondo miyo bio timne pim mar riwo keto koke e orak ma biro miyo thuolo mar tugo ne timno mar Napoli ma bende e joloch mar Serie A season manyo rumo. Inyalo paro ni De Bruyne nyocha ne okonyo timno mar Manchester City kuom thuolo maromo mana higni 10 mosebedo ka otugo negi ka bende nachiel kuom jotugo masulwe makoro riwore kod yawuot Antonio Conte magitimore kinde mabende Trent Alexander-Arnold bende oseriwore kod yawuot Galacticos mano Real Madrid kama bende koro se lande ayanga kaka jatugono mar Real Madrid. Komachielo eneni e kindeni mabende jotugo ma opogore riwore kod timbe ma opogore e dirisha kata e chiro
Mabende nyo lor mar ng'ipo mar jotugo en ni timno kara jatugo Luka Modric mabende nyo were kod timno mar Real Madrid bang' bedo kod timno kuom thuolo ma maramo na higni 10 mabende no oloyo okombe ma romo 38 koro gikone oriwore kod timno mar AC Milan. Machielo Leroy Sane koro en jatugo mar Galatasaray mawuok e piny Uturuki kata kiero Turkey. Magi timore kinde mabende Arsenal, Manchester United chal kagima koro laro jatugo Victor Gyökeres. Bang' kanyo ywaruok mapek obedo e kind timno mar Sporting kod Gyökeres mabende koro dwaro were kod Sporting. Kata kamano jatend Sporting to wacho ni omenda matimbe mamoko kaka Manchester United kod Arsenal mabende oseoro kwayo margi dwaro chiwo ni piny kokoni onge kaka jatugo nyalo were kodgi ne omenda mane piny kata matin ne milion euro 65 nyaka chop kiny saa 1:15 thotinda e pautuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Collins Okaka wacho kata ni nyaka kendo kiny saa 1:15 mar okinyi thotinda e weche mag tuke. Mano en nyakalondo mar Ramogi. Kago wanga CBD mane chuny boma ma Nairobi ka aneno ka kwan mar rawere medore Collins. Angeni kinywa tude kiny to kata kamano situation kaka chal kaka weche chal e chuny boma ma Nairobi nenore ni kwe onge matin e chuny boma CBD. Kwe onge nikech rawere gi koro wuok oko ka gidwaro mondo mi Eliud Lagat mabende en jatendo bila pacho kaindi DIG ogwe tao kaluwore kod nonro masani dhi nyime e wi nek mar Albert Ojwang. Nikech nyalo paro ni Albert Ojwang en rawera manyicha ne okwany mana lep dalagi e gwenge ma kokwanya mo chop kod e bure Nairobi kae